Kawachako ni jatend piny William Ruto owito orak mar kambi mar Adani manyocha chano gero alap mar ndeke mathurka JKA ma osekelo lelo kod ng'ur. Ruto kagolo twak e od bura ochiko bende ni orak mar keyo teko stima mane Adani oyudo bende owit oko bang' lero ni Adani chilo mag mibadhi mieno. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi mathoth. Ka ogolo twak mar chiwo chal mar Kenya kod dongruok mosetim, jatend piny William Ruto oyuko nunga kendo lwaro mili mane kambi mar Adani geto nyodho. Ruto owito oko orak mar kambi mar Adani manye chiegni kete koke kod sirikand Kenya mar biro gero alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport. Orak mane Adani okete omenda maromo bilion 238. Orak mane dhi kawo higni 30 kapod Adani ema lakie. I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction. Ruto benoko ni orak mane kambi mar Adani ochope kod ketako mar gero kendo keyo teko stima Kenya owit kucho. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketrago transmission in public partnership. Jatend piny otelo ni sirikal kore othulo ne jok man kod dwaro mar oragno kendo chwalo kwayo margi ne tijego manyo kambi mar wagunda no dwaro pachoka. And immediately commence the process of onboarding alternative partners, because these are important projects. Jatend piny olero ni bang' yudo ler ni kambi mar Adani mibadhi moko mieno kendo ni kod bura moro e piny Amerika kamitude kod chiwo mit bilie kod dwaro orak, sirikand Kenya koro ng'ado wach mar thulo oko dwach Adani oko. Because of the information that has been provided to us by partner nations, that in the face of undisputed evidence or credible information on corruption, I will not hesitate to take decisive action. Magitimre ka jo Kenya mathoth ne owuok palawanga kod sirikand Kenya kendo bingo iro ni sirikal mondo kik yadonje ala kod wuon kambi mar Adani Gwatam Adani maitudo kod bedo jamahati kondieg thim. I believe that the most powerful component of leadership is listening and learning. Jakoro magajwang tek miritogo koth ni mar thul kodonje ko toko e mitoyo. Apadani oluar motore ka gwata kendo chak othichore kucho. Piny Kenya okawo thuolo mar golo doke ite kendo winjo wach ma jo Kenya wacho bang' ng'udho oko Adani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi.